Olero ni nek mar owadgi en gino ma pod omakogi kod buok man ni kuom higni 37 mosetiyo kaka okil. Ne en jal manohero tije. Kile tunasema kile kimefanyika jana ni jambo la kuhuzunisha sana. Wakili ambaye anafanya kazi yake na mtu ambaye ni wa kutumainiwa namna hiyo nimetaja, kuuawa na wahuni sio jambo zuri, na yetu ni kuappeal kwa serikali hiyo jambo iangaliwe sana, ichunguzwe, kwa sababu tunahitaji kuwa na freedom of movement. Ei ote margi, riuruogo kinde pachoka LSK okwedo nek makamano kagiwacho ni nek makamano chalo mano chan. Wirani okinde osebedo kigeto kaluwore gi tich magitimo. Jatend LSK Faith Odhiambo bende omedo ni kido mar lweny kakamano mageto kinde thiro kenge machiwo ratiro mani nitie dwaro mabedo gi alwora matich maonge donjruok mora mora. Tunahitajika as professionals, we need to do our work without fear of intimidation. Without fear, we don't have to look over our shoulders to see who could be pursuing us, particularly when we are doing sensitive cases or we are involved in our professional work. Kwa hivyo tunaomba serikali ichunguze hiyo jambo, iangalie kabisa na hao wahuni watiwa baroni na hiyo jambo la aina hiyo likomeshwe. Komachielo, riruogo kine madongo kata senior council bar owachei ote margi ni obila nyaka maka chije moti makamano ni mano hiyo mabad migao madoho biro bedo kodiye. Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula kod mano mar Senate Amason Kingi bende oro ote mekgi makuyo kaka yor chungi achiel gi familia. Mbobu mosetiyo kaka okil kuom thuolo malach ne en japuonj mar weche chike mbalariany ma Nairobi. Bende nosetiyo kaka jakom mar Political Parties Dispute Tribunal. Dwaro mar familia Mbobu koro en mondo piny owacho odonjre bar neno ni ratiro yudore kendo chich manyotimo tim makochno omaki. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Duol mochung' ne kedo gi mibadhi EACC onyiso od bura mar Senate ni jaben buche maduong' osewito oko buche mag mibadhi maromo 18 chakre higa mar 2023 nyaka sani. Jatatije mar EACC Ahmed Mohamud ywak ni apis jaben buche maduong' osiko wito oko buche makamago ka giwacho ni onge neno moromo. Chris Owino nigi ler mar wachni. Enyim komiti mar od bura mar Senate mang'iyo ka sirikal tiyo gi omena mag jopiny CPAC, duol mochung' ne kedo gi mibadhi e pacho kae EACC oseyo jamin buche maduong' Patrick Ingonga kuom bedo hinga maduong' e chenro magi mar kedo gi mibadhi e counties. Go sometimes to the point of getting to court and then it doesn't succeed. It is not something that we are happy about, and sometimes our own investigators, our teams are very discouraged when they see their work not bearing fruit because nobody wants to work. Jata tije maduong' mar EACC Ahmed Mahmoud wacho ni chakre higa mar 2023 Ingonga osewito oko buche mag mibadhi 18 motenore kod telo mag counties ewi mano ma owacho ni onge neno moromo. From 2013 to 2016 there were no cases that were withdrawn. Then where we had major withdrawals were between 2023, where we had 5 cases, and 2024, 7 cases, 2025, 2 cases. Some of these, especially in big corruption, a lot of money is spent in the investigative process. Some of them go across borders, and our teams have to go to other countries to collect evidence, and even the ones that are local. So you find that we spend quite a significant amount of money to investigate a case. And when it doesn't come through, it is a discouragement, but it is also a loss of resources. Jokanyo ma komiti no onyiso luoro magi ni ywarruok ma piny e kind EACC kod apis jominwach nyalo duoko piny lweny mar kedo gi mibadhi e pacho kae. Jakom EACC Dr. David Oginde korka kore to neno ni yo maber mar goyo jekteno mar kedo gi mibadhi e pacho kae en miyo EACC teko mar donyo ne jomibadhi e doho kar weyo teko makamano e lwet apis jomin buche. If we sweep these things under the carpet, Chairman, we will not be assisting the country. We will not be assisting the country.
So we need to, from where you are sitting, when you tell us you are not consulted, it seems there is a disconnect between the EACC and the DPP, and we need to fix it for the benefit of the people we serve, the Kenyans. There is no concurrence before withdrawal of the cases. So you need to tell us, and Senator Okongo Mugeni, with the benefit of hindsight, has indicated that if EACC needs to be given powers to prosecute so that the effectiveness on the fight against corruption can be achieved, so be it. Chair, we have said before that it would be good for us if we take our cases all the way through to court. Civil cases, as has been mentioned by the CEO, the law allows us to take our cases all the way through. Dr. Oginde otemo wiromo mang'we ng'ar osiepe kindgi kod apis jomin wach kata odoko ni gisebedo kok gimodhore pi kuom thuolo malach. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migao mar thieth Edan Duale oyango ni giloso chenro mar chako chulo gope mag yedhe ne KEMSA kowuok kuom agulu mar SHA dwe ka dwe kapok gichwalo omenda mar SHA ne ute thieth e counties. Duale mane twak kod jofwambo mag Ramogi TV okoni chenro no dhi reso duol makeyo gige thieth e pacho kaendi KEMSA e lwet counties madeko kod chudo mag gowi mag yedhe kod gige thieth bende. Judith Omondi leronwa wachni. E wang'o nyango wawuotho e chuny boma ma Nairobi warango ute thieth matindo chakre rang'iny mar dispensary gi paro mar neno kaka thieth manono ne jotuo mag SHA e bwo chenro mar Primary Healthcare Fund dhi. Kware dispensary watwa kod Dr. George Gatama ma en apisa mar thieth e sub-county ni. George koni agulu mar Primary Healthcare kopogore kod konyo jopiny e thieth manono osejiwo dongruok mag kar thieth makware. Through the FIF Act, we're able to ring fence our collection. We're able to improve the facility in terms of upgrades, beautification. We're able to solve human resource for health issues. We're able to employ nurses and even one nutritionist to cater for the large community. This is quite a busy facility. Each and every day we see more than 500 clients coming here. Ute thieth matindo gi e chenro manyien mar thieth ne oket chik mondo or pesa gi e bengi mekgi ma ok okalo e lwet county. Chenro magikoni osekonyogi e kwan mar jokenya ma ok tin ne milion 26 ma osendikore kod okumba mar thieth mar SHA. Milion 4.1 oseyudo thieth manono e rang'iny mar Primary Healthcare Fund. Ma kaka iyango kod jatend migao mar thieth Aden Duale. Facilities, both mainly public, let me speak for public, dispensaries, health centers, all of them now they get their reimbursement directly to the facility. They don't go through the county treasury or county revenue account. Duale bende oyango ni gisechako twak kod counties mondo mi gichak chulo gope mag counties mag gige thieth ne KEMSA ka owuok e agulu mar SHA mondo duok piny gope mag counties leogo gino ma okoni oseduoko duol mar KEMSA piny. When SHA is reimbursing those facilities, they will cut the amount which was for the drugs supplied by KEMSA, so that we don't get a lot of into pending bill issue. So a lot of reforms is taking place now in KEMSA. We are also going to do a lot of reforms with the Pharmacy and Poison Board. We are making sure that there's something called in the system track and trace, so that the drug you are given in the chemist, number one, it must be dispensed by a qualified pharmacist. Magibiro e kinde ma pod migao mar thieth pod yware kod tend counties e weche ma opogore kama oriwo gope mag SHA maromo bilion 6. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwaka ni jopuonj mag mbalariany e bwo riwruok mar UASU ochiwo milome mar dhi e ng'anyo chakre tarik 17 dweni tok sirikal rem chopo kare winjruok mane obedo e kindgi kod sirikal higa mar 2017. Kotelnegi kod jagoro maduong' mar UASU men Constantine Wasonga, jopuonj duto mag mbalariany kod bedegi duto biro dhi e ng'anyo e bwo ndalo 7 mabiro. Kagilero ni sirikal osebedo mana ka keto singo ma ok chop kare ka nyaka sani gopegi ma pok ochulgi oheo bilion 11. The strike shall commence on Wednesday, 17th September 2025, and it shall continue until all the issues I've stated are implemented in total. 2.7 billion must hit our members' bank accounts.
the 8.8 billion CBRAs for 2017-2021 CBA must also hit our members' bank account. Our members in all public universities and their constituent colleges shall withdraw their labor and shall not resume duty until the 3 issues are enumerated. Enigni adek nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto kaw telo. Paro osebedo mopogore opogore wi chenro mar gero ute ma nengogi ogonyore. Moko kuom jopiny ywak ewi omenda ma ing'ado ne chenrono, kako machielo jogo moseyudo thuolo mag tije chenrono to pamo kendo ni kod mor mar yudo yutogi mapile ka pile. Millicent Adhiambo nigi ler mar wachni. Chenro mar gero ute ma nengogi yot e kaunti ma Kisumu mana kaka e kauntis mamoko dhi nyime ka miche gi miche mag oganda yudo nweng'o margi kowuok e tijni. E sama jouso bende yudo jonyiewo mathoth ne moko kuom oganda mathoth, chenroni osekelo negi lokruok mokalo e ngimagi, ka en achiel kuom mago ma sirikand William Ruto oketo e maino nyaka ne odonje telo higni 3 mokalo. Naluoko mna ng'ato kata lewni kata sende yaka yudo kaka nyalo chiemo. Okelo lokruok ngimana, ikit ngimana an awuon. Nikech sani kapinde nani ang'e tweyo binding mana akia. Anyalo rogo smith wayudo kaka anyalo konyore. Nyithindwa be sani gonyo kwa winj kwa ahinya mani igweng kata mani estate. Kane pok nabiro ka wach ni e juma nanyalo yudo $2,000 ma ndalo modongo tayudo ka ok adhiga tich. Then kane wabiri affordable ka e juma yudo ka ng'ama fundi oyudo $8,400 to ng'ama jalwedo ma waluongo ni helper yudo $4,000. Jatend jotije e kar gedo ni wacho ni ji 200 indiko kae pile ka pile ka thothgi gin joma wuok e alwora ni. Affordable housing kae wa employee ji 1,500 to 2,000 people. After project niko rumo, yudo ni ng'ato donjo kaka casual, odhi wuok kaka fundi, onyalo dhi tiyo kama chielo. Ineno, matiende ni owuogi gimoro e lwete. Kae bende kulingana gi kaka wakawo ji onge ubaguzi. Wakawo ji in terms of gender based, wan gi ladies be, wan gi gents be. Gimano serikal ogolo kulingana gi His Excellency William Ruto kaka nawacho chane odhi enroll gi miluongo ni internship program ma joma e school ma ng'ala mopogore opogore gibiro bedo incorporated in this project magibiro tiyo. Jouso bende yango kaka en chenro masani miyo ohandgi metni. That time nodo kaonge income malongo mar chako tich. Asko nochuna mondo adonje mjengo mondi eka yudo stock mar chako tich. Anyacho sekonyo nikech omiya bedo gi promotion kata ngimana. Apaka ne wantie stage kuone ng'eny kabisa. To pod process ma Ruto keloni oduoko nyaka kuo chien. Kata obedo ni kasea kata chaka dhi kuma nanti watorego tano kanwengo man kani malo moloyo mwane mwango makucha. Ing'eni kuom ohala duto te gimiluongo ni money flow e gima duong' ahinya kuom ohala. Kinyalo bedo gi gimoro to dhi odhi tikawo profit, dhi tikawo profit. Mano kende gima sepoya ahinya kuom ka. Kata kamano, moko kuom oganda to pod nigi to kuom chenro ni ka giwacho ni nengo ute migerogi oyombo jopiny manwengo gi ni piny. Affordable housing mang'isore ni ng'at mane chulo ot 5,000 kore duoko ne ot 5,000 to nyalo chulo 2,000 kata 2,500. To mogero kacha ka aneno ka gin gik mar joma jo pesa nikech pok aneno jangware manyalo afford chulo od $1,200,000. An wach affordable houses ni ok mora nikech ing'ado osuru moko ng'isi ni ng'adi adi to promise ma omi be minyadak e odno be ok wang'e ni in go 100%. E chakruok nyaka tinende ng'uro osebedo maka gi kacha e wi osuru ma sirikal ng'ado ne gero ute ma nengogi yot. Mak mana ni jogo ma usodo ber machiel kachiel kokalo thuolo mag tije ma chenro ni oyawo to pod duoko erokamano higni 3 bang'e ka gitero lemb geno ni obiro medo dhi nyime. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Bas wadhi yue moro machuo kudogo bang' dakika mako matin taneno kuseoro maru 2:6 remo gi TV neno maler e gweng' mar Masara to awuoro mana tho monego wakili no ma en jawaya
wuod kod tuga. Erokamano ahinya. Umbija wuod Nyakach Mirembe ma Rosemary Oyuga mar Nakuru. Aneni kod Lava Mna Evans Oyuga Wasonga kod Evelyn Obare. Erokamano ahinya. Namo kachielo bintire kae ndiye umbija tayara mugi wawinjo ang'ich wele yo makare. Amoso Beri wuon Tony kata kaen Mombasa. Ben Jamach kani Kisumu kod nyithi Nyaseme duto te kachiel kod Gor Alang'o. An boss wuod Nyaseme, an Nairobi Makadara kae. Erokamano ahinya. Nantire kendo moko mapodor ka wang'ene kanyalo yudo gi piyo piyo. Ramogi TV mandi jakom boda boda ma Kabondo, Migosi Gideon Ochuka wuod Kabondo. Trevor Imore newsletter Kabondo kae ndi adua. Kendo wanene kod osiepega kaka Uma Jasaiba Daktari Felix. Erokamano. Mano jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo ma en osiep gavana Nyarwa Ng'aya, mano Gladys Wanga. Erokamano ahinya. Trevor Maindi Tom Mogoya Sure mar Nyakach Oboch. Waneno Ramogi TV kod mama na Damar Sure, Ruth Ayuo. Rose Nyarlela bene nitiere kae. Erokamano ahinya Tom imuso na jo Nyakach. Erokamano tepane nitiere achiel kendo mogik kaendi mar Baba Twins mar Onjenyo. Teni weche manyien chopono makare kan Kisumu kaendi. Nairobi en capital city, onego sirikal oket arita motegno. En gima let ka okil wito mana ngimane apaya. Mano gima nyalo kelo luoro e Kibore Nairobi kanyo. Erokamano ahinya. Oduogo bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Isayudo yudo ni kelo nyako chia cholokore nyeje lungani sandi nango nyako chia ni yere kende jalo sigo kachandi gimo nyako chia utemo kadano. Royal Mabati Factory Limited nikod nengo ma ogore piny ahinya. Deca Roofing Tiles achiel iuso kuom ceiling 500 ka steel trusses iuso ceiling 255 kuom mita. Wachwalo mwandu kamora mora ma intiere Kenya mangima. Yuano tol sani kokalo e namba 0722 63 83 kata ket order mari kokalo e mbui marwa www.royalmabati.com. The voice of Jesus calling today. Wabed jomalere ngimawa, ka warito ler mar pachwa, timbewa kod winjruok gi Nyasaye. You can sing, you can paint. Ka wadhialo dwe mar Pathfinders, waiko ni nyasi makende sabato ka sabato. Oh, we are the Pathfinders strong. Kokalo kuom wende mamit kod wach maler kendo maber mar Nyasaye kwa kuom jokwath mowal. Waduto walu Ruoth Nyasaye gi chunywa duto. Let us follow him with all our heart. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. Let's all sing and march. The call of the wild, golden savannas stretching endlessly, and moments that feel like they were made just for you. This low season, the Masai Mara invites you to reconnect, to share laughter with friends on safari, to rediscover wonder with your partner under endless skies, or to find peace in the stillness of nature, all on your own. From only 24,500 shillings for 2 nights with van transport or 27,700 shillings by land cruiser, View Travel makes your Mara adventure affordable and unforgettable. Book today and
and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Koro kisekete groove kar kanyo, bedno koko moko. Koro onego bedwa shot mondo seche ma japur tere puodho kik oluar. Koro nyaka wa shot the wire. Kamano kupikitara Mugi TV kwa wadhiana mbele weche mag siasa ni jatend Wiper Democratic Movement Kalonzo Musyoka owuok tung' mosuo kod sirikal kendo seyo kuom okenge ma sirikal ochako mag chulo joma ne oyudo hinyruok e kinde ng'anyo. Kalonzo mane oloso Nairobi ka ndio seyo okang' mar sirikal kowacho ni gin chudo ok ginyal chako chudo ka gin mane gisetimo maundu ne jopiny. Kalonzo sani koro oramo ni en emobiro reso jo Kenya ok e lwet telo ma ok odewo pachgi. So I just here to encourage you to stand strong. And believe you me, we'll be with you. Whether or not you are Wiper Patriotic Front or Democratic Party or UDA, because I can tell you, a time is coming when Kenyans are going to say, wait. It cannot be any other way than change. The change that has eluded this nation is coming. So don't give up. Help is around the corner, and play your role. Play your role fearlessly. You beat each other, senseless, you kill each other, you maim each other. And then the state will say, we'll compensate you. We'll kill you, then compensate you. My honest submission is let there be a blanket admission by this administration that they wrongfully detained, they wrongfully maimed, they destroyed people's property and blamed it on other wrong people, that there must be a blanket apology to the Kenyan nation. Bang' riwruok mar MCAs ma wakeini od bura ma Siaya chwalo paro mar chik mageto rito mond liete kendo reso gi lwet jogo mosebedo ka rocho ratich gi yore kaka chuno gi luwo chike machon matayo yore mag ter rito mwandu e kind chike mamoko mag oganda luo. Paro mar chik no koro chiko rang'eny mar choko pach oganda motelo ne chwale e od bura ma Siaya kendo kete tim. MCA ma South East Alego Mercedes Madowo mano chwalo paro mar chik no wacho ni mond liete pacho ka indie kale akwede modhuro kendo kinde koro sechopo ma chike machon mag oganda luo ok owinjore chun go mond liete. Koro gik madongo mani chik no en mokwongo tamruok ni chike gi kik chun go mine mana ng'ama dwaro gi owuon, lakini chik mar customs mag and traditions mag joluo kik lor mama miyo kik obed gi duol. Number 1, golo chike mama tinde idwan mondo gol. Mar ariyo en loso committees a sub county ka sub county matiji gi en rango weche mount liete kod nyithi kiye. Mar adek ni chik no kwayo governor ni governor mondo ket office makende iluongo directorate mar widows and orphans man kod funds en office makende ma tich motiyo en mana rango weche mag modliete gi nyithi kiye gik machando gi to moloyo weche puonji empowerment. Manandalo machuok bang' kweth maketo sirikal tesre kwedo kit romo ma ibago gi jatend piny Kenya William Ruto kar jot mare ma Nairobi. Maromo MCAs 100 mawuok e kaunti ma Kisii kod Nyamira oramo ni gibiro romo kod jatend piny Kenya William Ruto kar jot mare makata tek manade. Kane gilose laru mar od bura kotelnigi kod jatend kweth mathoth e od bura ma Kisii Henry Moracha gikoni kaka jotelo moyier en gima kare bedo machiegni kod piny owacho mamalo mondo gin bende giyud dongruok ne jodak moyierogi. Romo machon mochan gi bagi kod sirikal kod MCAs mawuok e oganda Bagusi osekelo liet mag siasa motelo ne yiero mabiro. We have received an invitation from the head of state, who is the President of Kenya, William Samoei Ruto, and we have resolved as a house today that we will be going there later this week
And our agenda is first, as members of the County Assembly, to thank him for allowing county assemblies in Kenya to have autonomy of their resources. Wakati ugatuzi yetu ilikuja devolution, sisi tuliweza kuwa na miradi tofauti. Na kuna miradi ambaye imekwama. Na hii miradi tusipoenda kwa rais tuzungumze naye aweze kutueleza sababu ambayo miradi mingine imekwama na tupate jinsi ya kukamilisha hii miradi, tutakuwa tumeketi tu hapa kama watu ambao hatuna mwelekeo. Mkiangalia katika sehemu zote nchi yetu ya Kenya, waangalia hapa katika eneo la Nyanza, watu wamepata maendeleo. Miyo moro ma jahigni 36 mayande omaki gi obila bang' yude ka en gi akota mag nyasore maromo kilo 100 odagi yie kethone e nyim doho manyando kama ne odonjne. Nancy Atieno Otieno mane ochopo e nyim jang'ad buche e Dina Nyaboke Angima koro ibiro geng'ne e od ang'ech mar joma mine ma kod yaga kapod irito ng'eto mar doho ponono ni biro we thuolo e yor rambon koso oyo tok kane okwayo ni mondo doho owe thuolo kowacho ni en gi nyithindo matindo mapod dwaro arita mare kendo pod dhi sikul. Kata kamano jomin buche burano ne odagi yie gi kwayono ka giwacho ni twech mare ok nyal mono nyithinde dhi sikul. Jang'ad buche Angima kuom mano ne ochiko apisas mag nyithindo alworano mondo chwal oboke mag rito nyithindogo kapok ong'ado kidhi we thuolo gi rambun koso oyo. And bond, she is informed of her right to engage an advocate of her own choice. We'll mention this matter on 1st October to confirm filing of the submissions and for hearing date. In the meantime, she's remanded at Kisumu Maximum. At Kisumu Women's Prison. Utarudishwa tarehe 1 mwezi wa 10. Oronyo weche mag ohala ni jodak e gwenge ma kambi Ribe Kilifi oseyo paro mar piny owacho chiwo thuolo ne kambi moro mar loso simiti dhi nyime kod tayo chenro mage kata bang' lore thuolo mar dweche 3 mosekalo. Jatend migawo mar mwandu manie lowo Hassan Joho ne ochungo chenro mag kambino bang' yango ni jogo modak e alwora mar tim kambino ma ikunyo kidi ne kale dieche mang'eny to chutho marutegi mukore kachiel kod buru mapek makidek kelo negi tuoche. The Minister of Mining, what we want, immediate suspension of Simba Cement Quarry operation until kila kitu chenye wananchi wenyewe wanataka kifanyike. Mliwaahidi wananchi hawa kuwa barabara itatengenezwa, lakini si kupitisha grenda na kurudi manyumbani mseme barabara imetengenezwa. Kwamba wale watu walikuwa ni wafidiwe kikamilifu, watu wa manyumba ambao waliathirika na baruti, wafanyikazi ambao walifanya kazi miaka mingi bila kulipwa wa ARM Cement, na pia watu wa mashamba ambao ndio hasa walizusha hii petition kule bunge la kitaifa. Hawa watu wote watatu lazima walipwe ama tupate mpangilio wa malipo ndio turuhusu shule zirudie kama kawaida. Ninaona shida hata kwa nyoka pia ni wengi. Kwa sababu gani? Wanavurushwa na zile baruti. Sisi wenyewe tuko naishi maisha ya hatari sana nikiwa maeneo ya Kwari hii ya huku. Hii kamati sasa nafikiri hiyo ndio maneno mnaanza kufanya. Ita mtu ajengewe nyumba yake kabisa vizuri, ama kama ni pesa mmeelewana alipwe, lakini kulingana na sheria na maelewano yenu. Si kweli? Basodi yumoro machuo kudugo bang' daka matin tanu ka ote maruse donjo kaendi. Watching live from Sondu, my Edwin Ochieng ka wuok Sondu with my dad Daniel Otieno Ochilo. Erokamano ahinya Edwin, muso na jo Sondu dala kanyo. Ma Brian kan Mombasa, muso baba wa Jorim Ono.
gimamana kagin Kano Kabonyo Kapeyo erokamano ahinya wuod Nyakach Ramogi TV ler Kariobangi ka indie mos makende ochopne baba na Cyprian Olo Odari mar Mkuru Migori County maendi Helena Olo mar Kariobangi erokamano ahinya dugu bang daka matin kikidhi mabor ahinya. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Be injal no mohero dongruok ne ngima makiny. Para ne pap midhialo e jo Kenya mosetelo nyime e neno ni opidhi yiende kendo rit bunge. Jogo mating'o gigo mowinjore ne bedo gi alwora maber e higni mabiro. Mae momiyo wakelo mich mar Africa Champion of Trees Act Awards ma en chenro mokel kod Kenya Forest Service kod Blue Focus Africa Initiative. Kidienje aboro joloch 12 kod jaloch maduong' achiel ma japidh yien e pachoka. Nitiere omenda miloyo maromo milion 5, sigana matut mar jaloch kod mich moko mathoth. Ndikri kochakore tarik 1 dwe mar 9 nyaka tarik 30 dwe mar 9 higani endi kokalo e actawards.org. Icha gweno to icha ogwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Bende ng'eyo gimoro amora wi Sanju? Dawi, an akia gimoro amora. Koro in wacho ni ikia gimoro amora wi wuoyi madhi kendo osiepni. Wachna, ere kaka mano nyalore? In ikia gimoro amora wi wuoyi ma Sanju no? Winja, awacho adier. Nyathina, kara nyako madhino en ng'awa? Mano bende nyara. Nitiere gimoro marach ahinya ma bro time. Pari. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Club mar Kenya Police Bullets odonje tielo mar nus finals e tuke mag Sekafa toklo club mar Denden FC gonde 2-0 e alap Manyayo Stadium. Emily Moranga noloyo ne police goal margi mokwongo e dakika mar 8 kapok Zaina Namuleme medo ne nyidendigo ma police gondgi mar 2. It was a good match. Denden have improved from their first match, of course, but the good thing is we were playing to either get a draw or to win, and we won it. On the flip side, we created a lot of chances. We only missed them. Now it's for us to work and make sure that we create them and we get goals from them.
E odiechieng' mar ariyo e piny Spain, tim mar Chapadimba All Stars kidieny mar yawuoyi noyudo loch maduong' tok loyo tim mar Weche, jotugo ma yawuoyi ma higi ni piny mar 23. All Stars noloyo Weche gonde 6-1, gonde mane ologi jotugo Brian Aroko, Derrick Okech, Dennis Okumu, Felix Mungiti e kind ma Nicolas Lopez noyudo gi ne Weche gol mar yweyo pi wang'. Otieno ma kawuono tim no biro bedo e piny mar Spain kuom juma achiel, biro lemo kuonde tiegruok opira. Pia finishing tumefanya kidogo. Game imekuwa poa. Nimeenjoy kimimi. Juu tuseme tumwashindia na pesa. Mane kama weche nro maro marang'ich welo ka Nyasaye yudo brudo kendo saa 3 kaunti ka Belinda Phillips nyarge makala kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa manere saa 3.